Kamano, lwedo ma kamano, wakili Charles Midenga oseting'o lwete ya minene Zoom. Koro lwete moseting'o sani wakili ami thuolo mar mondo mi ilosi bang' yo ma kao sani to penjo maduong' mapontiere kar kanyo en ni irito ang'o, en koko mane ma igoyo, moro mane mantiere kar ka ahinya kinde ma walose ni wacho ni joluo ema dipo loso mathoth ahinya to gara mamoko bende ndie sirkal ni achiel ni kachel koda ka mathoth ma idamedo e wiye kanyo kotene kod gino ma wakili kachel koda ka Oscar wacho e studio ka. Ingen erokamano Cleophas Gibafwenyo ni wera kia weche mathoth kabisa kendo kata mana ranyisi monyiso gin gik miluongo ni pedestrian. Whether cheapen this debate kida equate kaka sirkal tiyo gi jachoko e kata. In wakili kodi penjori to kore jopiny idhi puonjo jopiny ang'o. Let us not cheapen this debate. Ok inyal equate kaka sirkal rengo to gi kata gik mowacho ni discretion. Discretionary power en ng'at miwacho ni exercise gimiluongo ni judicial function. Okay, en ng'at ma implement kata ma hold power and trust ne jopiny kaka ng'ama ni executive. Bunge ko pass check ni Finance Act onego bedi bedo implemented kama to bedo implemented to the latter only give only discretion kan koro wae uru mislead jopiny. To go ga dhi nyime whether not and Migori to not travel. Any law firm na ni Migori kanyo koro ki mislead ni oyale gweng and so forth. To be gweng mitne because kai ma wane ground whether onge ground. Olietho mana matin to konyal ng'eyo kech ma uganda ni godo. Adier Cleophas ni dhano inyore kendo kech nitiere kata koth miono chweni na wuoyo gi miyo moro ma kata kako odhi okom puothe onge winjo. To nikech ubaguzi makoro neno kaka weda glorify ema kelo mago. Kadok ir Oscar ne wacho ni kako onego bedi gi kaka en. Duoko en ni kako onego bedi en kaka sani to kaka ne en e katiba machon. Weche terere muneno wacho ni onego bedi timo kama emomiyo wakalo katiba ni. Gimwa fight na ni chon president power ne nitiere around president kendo no nyalo wuotho ne onge migi ma ne nyalo timo dongruok e thurka. President ne wuotho go ofise te. Nyalo paro ndalo Moi ni kata mana minister no nyalo ng'ugo. Moi ne nyalo wuotho to kodhi kumoro to promise gimoro titime. Kanwa loko katiba to nwaketho man wacho ni chakre 2010 kadhi nyime nyaka wabed gi gime iluongo ni structuredness in governance. Tiende ni kidwa tim gimoro mokwongo ni nyaka wamany dwach jopiny e public participation. Mar ariyo nyaka watim gimiluongo ni feasibility study. Mar adek nyaka wang'i gimiluongo ni availability of resources. Mar ang'wen nyaka wang'i gimiluongo ni priority mar the populace kata oganda madhi dongo. Koseng'i gigi te koka idara kata migawo mochung' ne wachno mane tayo gigo koka dhi nyime. To 2025 kadang' koro wuondu ni Ruto nyalo wa Nairobi to biro to wacho ni udwaro ndara ni to poko neno ni to jok bedo wacho ni ndara gidwaro chiro koso gidwaro ndara koso gidwaro hospital as priority mar jokanyono. To be nitiere available resources to ndara ni ene category mani ene kura koso kenha koso care. To mar ang'wen bosetim public participation ema katiba ni emomiyo wacho ni tuo maduong' owacho ga pile ni wan gimiluongo ni constitution to onge constitutionalism. Wan gi katiba menena mechanical application of the law to waonge gi conscience kata pachwa ni to chik wacho nang'o onego bed ni watimo ang'o. Ka wadhi Northeastern seche makoro koth chwe manitiere oula ma kawo jamni onego bed ni watimo nang'o. To ka chieng' rieny mantiere oro kata drought to onego bed ni timo nang'o. Ere giminyalo tim mondo kik ywage. Mane mo watemo fight. Ok wawach theory ka Oscar ni kako onego bedi. Mae kaka en emomiyo nwaloko chike
nwaloko chike mondo wabed gi migepe manyalo timo gigi mondo wabed gi miluongo ni predictability in governance. Tiende ni ng'ato ok nyal chung' chieng' moro ni to kaka dwache dwaro to timo, kokun boko timo, komim boko timo. Kato wadwa kaka onego bedi en ni kato kun, kato mor, kato il, to gik moko dhi nyime. Mae katiba ma wantiere. Kes ka onge to tiende ni kare wan gi katiba machon ma ng'ata nyalo timo dwache. Koro onge gimoro ni ma kaka onego bedi obed. Mae kaka en sani en mana ni jotelo makanyo ging'eyo very well gimonego bed ni dhi nyime to gidwa timo. Omiyo seche kata mana those examples ma wachiwo onego wachiw examples kata ranyisi manyalo kelo paro. Seche moko osebedo ke iwacho which is not true. Ng'ama poko travel go nyise ni Kidhi Central ni nitiere taa, ni nitiere pi. An apuro nyaka Embu, to kidhi Embu nitie kunyo nyaka pigno kata mana Nyeri ka. Dhano hinyore, dhano mineme chamo, dhano andiwo mondo kata mana tich iwinjo. Koro ranyisi munyiso mislead godo jopiny ni kocha ber to koni rach. To orach te nikech gima duong' Cleophas, jasigu maduong' Kenya ka en mibadhi. Mibadhi omono resources the central. Makara central miwacho no, jopiny hie ok winjo maber. Jok mawinjo maber gin jok miluongo ni tycoons. Jodito madongo ema winjo maber piny ma misawa. To kata mana kibiro Nyanza, to kata mana Coast ni mibadhi all over. To jok ma benefit on mibadhi go gine jodonga ich mineno kapako ni jodhi e sirkal. Onge ng'ama dhi e sirkal orengo kawacho ni ok en broad based government. En mana chiemo gi yako. Teni koro wamiyo ng'acha thuolo mar yako ma koro onyalo timo gimoro amora modwaro. Koro jasigu maduong' en mibadhi. Ni central ibiro neno kaka dhano riyo kech. Erokamano. Wamiuru ranyisi makare manyalo golo do e it oganda. Seche wamiyo ranyisi mondo ng'e ni sirkal tiyo nang'o. Omiyo bed in the right path mar nyiso oganda ni gik matimore gi rach kendo ikwedo e yo mabor. Makara sani wan oganda Luo wabedo label ni joma hati. To kata an awuon kaka wuoyo ni to kata ka ni jaluo ni automatic government. To kata give me a benefit on a personal level apart from communal dongruok onge. Koro wamiuru dhano direction maber. Gik mowacho gin gik ok gin gik miluongo ni aspirational, gin gik mantiere katiba monego bed ni timo mondo oganda oyud haki gi. Kamano wakili. Erokamano nya wakili Charles Midenga. Ang'eni waduogo karka Oscar ni kod dwaro kata penjo mabende en koka kata duoko mabende odhi chiwo karka bang' yo makaw